thuolo maromo jumbe 2 kendo were kod campaigns mag BBI ma osebedo ka otelone e pacho kae. Mabiro juma achiel kende Raila Odinga ne otimo campaigns mag BBI e juma achiel e counties mag gwenge makadho wadh Nam Chumbi kaachiel kod Samburu, gino ma iwacho ni seche moko de omiye obedo mool. Kendo lakteche ne odhi nyime kod miye pim mag tuoche mopogore opogore kaachiel kod Covid kendo ng'iyo chal mare. Kata kamano laktar mare mano laktar David Olwoch Alunya ne owacho ni Raila sani koro winjo maber. Kata kamano ne okwayo Raila mondo obed thuolo mar dhi e yweyo mar jumbe 2. Mano e ler mane ogol kod laktar mar Raila, mano laktar David Olwoch Alunya, mane owacho ni Raila sani koro winjo maber. Kata kamano ne ojiwe mondo odhi oywe kuom thuolo maromo jumbe 2. Mano e thor mar wache nyimo oboke mar The Standard. Ang'o matuoyo ogai mar ODM Raila Odinga? Odiochieng' manyoro ogai mar ODM Raila Odinga kendo ne oduoke od thieth ma Nairobi Hospital kama ne lakteche odhi nyime kod timo ne pim mag tuoche mopogore opogore kaachiel kod pim mar tuo mar COVID-19. Kata kamano laktar maduong' mar Raila mano Dr. David Olwoch Alunya ne owacho ni Raila sani koro winjo maber. Kata kamano obiro dhi e yweyo mar jumbe 2 mondo kaka achiel kuom chenro mar neno ni ochango makare. Ito oboke mar 2 en gino ma kelo debate kata en gino ma dhi kelo debate motegno e pacho kae bang' ka doho ma Siaya ne oweyo miyo moro mane ochadho kendo nego wuon ode godo jalo e gwenge mag Siaya ne oweye kata otweye mana kuom odiochieng' achiel kende. Doho ma Siaya ne otweyo miyo moro mane onego jaode e kaunti ma Siaya kuom ndalo achiel kende. Mano osekelo debate maduong' kendo dhi kelo debate maduong' e pacho kae. Gino ma jolony e weche mag chike wacho ni ma dhi miyo thuolo joma mine mar nego chuogi to itweyogi kuom ndalo achiel kende ka iwacho ni mano manslaughter kar murder. Mikae ma iluongo ni Trufena Ndonga Aswani iwacho ni ne onego jaode bang' tong'o wiye kata chadho wiye kod ojalo. Kata kamano doho ma Siaya ne otweye ndalo achiel, 1 day sentence for murder. Mano en gima dhi kelo debate e pacho kae nikech onyalo jiwo joma mine mondo oneg chuogi ka gitong'ogi kod ojalo to idhi na tweyogi kuom ndalo achiel kende. Ito oboke mar 3 ne owacho nyoro miyo father mar jokopere miluongo ni Father Romano ma e kaunti ma Nyeri oboke mar bedo jakanyo kata japiny ma pacho kae. Piny owacho nyoro miyo Father Romano mar odlamo mar jokopere ma japiny Italy certificate mar bedo japiny ma pacho kae kata citizenship certificate bang' ka osebedo kotayo weche mag dongruok mopogore opogore e kaunti ma Nyeri kuom thuolo malach. Ito oboke mar 4 ker mar piny libamba ma Tanzania John Pombe Magufuli wacho ni ok osebedo ka ineno kuom thuolo mokalo. Gino mosekelo luoro ni seche moko en jatelo mane okele e pacho kae e od thieth mar Nairobi Hospital kaluwore kod tuo mar COVID-19. Ker mar Tanzania John Pombe Magufuli ok osebedo ka ineno e piny Tanzania kuom thuolo mokalo. Gino mosekelo luoro ni seche moko en jatelo mane ochwale e pacho kae odiochieng' manyoro e od thieth mar Nairobi Hospital. Kata kamano pok wayudo adier e wi moro e wach makamano koponi Magufuli e jatelo mar pinje mag Afrika mane ochwale e pacho kae odiochieng' manyoro e kar thieth ma Nairobi Hospital. Ito oboke mar 6 nyaka ito oboke mar 7 loso e wi oganda madito ma pacho kae ma oseng'ielo rengo kaluwore kod tuo mar COVID-19. Yawago ma oseng'ielo rengo ma gin lakteche kaachiel kod jotelo ma rengo kaluwore kod tuo mar COVID-19. Ito oboke mar 8 nitiere luoro ni seche moko piny owacho dhi medo ndalo mag curfew kata dhi tweyo chike mag curfew kaluwore kod kwan mamalo mag oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae. Piny owacho nitiere luoro seche moko piny owacho dhi keto e tim kata dhi medo kinde mag curfew e pacho kae kaluwore kod kwan mamalo kute mag COVID-19 e pacho kae. Ito oboke mar 10 ogai mar ODM Raila Odinga
ne ochwal kendo e od thieth ma Nairobi Hospital kama ne otimne pim mopogore opogore ewi tuoche mopogore opogore kod lakteche mage. Kata kamano laktar mare maduong' Dr. Oluoch owacho ni sani koro Raila winjo maber. Ito oboke mar 12 lose ewi miyo moro director mar kambi miluongo ni Killing Limited, men achiel kuom kembe manoyudo tenda mar nyiewo gik thieth makedo kod tuo mar COVID-19 e pacho kae. Kama odiochieng' manyoro ne olero komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo kaka pes oganda itiyo kod e pacho kae ni ok onyal paro nying bengi mane otiyo kod e yudo tenda mar omenda mar bilion 4 ewi tenda mar KEMSA. Jondiko kaachiel kod pach josomo bende to oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard en ni weche tuke mag UEFA Champions League kaachiel kod tuke mag Europa League. Tuke mag Europa League motieno ma kawuono Manchester United dhi rakore kod AC Milan kochakore saa 5 motieno. Odiochieng' ma kawuono kata otieno ma kawuono Manchester United dhi rakore kod AC Milan e tuke mag Europa League. Weche mag UEFA Champions League beni oboke ni mar The Standard. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Thoro mar wache nyimo oboke mar Daily Nation en ni Raila is out of danger, says doctor. Raila is out of danger, says doctor. Laktar mar ogai mar ODM Raila Odinga, mano laktar David Olunya, owacho ni sani koro Raila winjo maber, kata kamano ibiro dwaro ni mondo odhi e yweyo mar jumbe 2. Laktar mar Raila, mano Dr. David Olunya, owacho ni Raila sani koro winjo maber bang' kane otimne pim mar tuoche mopogore opogore odiochieng' manyore kar od thieth ma Nairobi Hospital. Kata kamano Raila biro dhi e yweyo mar jumbe 2. Ito oboke mar 3 loso ewi miyo moro mane doho ma Siaya ne otweyo kuom ndalo achiel kuom nego jaode. Doho ma Siaya ne otweyo miyo moro kuom odiochieng' achiel bang' nego jaode kuom chadhe kod ojalo, mano e kaunti ma Siaya. Ito oboke mar 4 lakteche mag Raila olero ni Raila sani koro winjo maber e od thieth ma Nairobi Hospital, kata kamano obiro dhi e yweyo mar jumbe 2. Ito oboke mar 5 en ni piny owacho chano kawo hola mar Eurobond machielo mar chulo godo Eurobond mokwongo mane gikawo mar omenda mar bilion 280. Ito oboke mar 6 en ni dhano mang'eny dhi wito tijegi e pacho kae kaluwore kod winjruok mar ohala e kind piny Kenya kaachiel kod piny Ingereza. Gino madhi miyo piny Ingereza dhi kelo mwandu mage mopogore opogore e pacho kae. Ito oboke mar 9 en ni jopuonjre mar mbalariany ma Moi ne otimo ng'anyo odiochieng' manyoro ka gikwedo kod leo mar hola mar HELB ma ginyalo konyore kod e pacho kae. Jopuonjre mag mbalariany mar Moi University ne otimo ng'anyo ewi leo mar hola mar HELB. Ito oboke mar 10 governors ma pacho kae sani koro kwayo ker Uhuru Kenyatta mondo chung romo duto mag siasa e pacho kae kaka achiel kuom okenge mag duoko piny landruok mar tuo mar COVID-19. Tok oboke mar Daily Nation lose ewi director mar kambi mar Killing Limited, mano Ivy Onyango, mane owacho ni ok onyal paro nying bengi mane otiyo godo e kawo tenda mar KEMSA maromo bilion 4. Ma en wach mane omiyo ji buok ni winyalo wil kod nying bengi e kawo tenda mar omenda maromo bilion 4 mar kelo gik thieth makedo kod tuo mar COVID-19 e pacho kae. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wache nyimo oboke mar The Star en ni visitors blocked as doctors probe Raila sickness. Lakteche morito gai mar ODM Raila Odinga ne otamo joma ne dwaro neno Raila odiochieng' ma kawuono, odiochieng' manyoro e kinde mane otere e od thieth ma Nairobi Hospital. Lakteche Raila Odinga ne odino ne jogo mane temo mar neno Raila odiochieng' manyoro e kar od thieth ma Nairobi Hospital e kinde ma gidhi nyime kod timo nonro ewi tuo mar Raila kaachiel kod timo ne pim mopogore opogore ewi tuo makamano. Kata kamano laktar mar Raila, mano Dr. Olunya, ne owacho ni sani koro Raila winjo maber, kata kamano odhi bedo yweyo kuom thuolo maromo jumbe 2. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 en ni joriemb apiko emotelo e nyime
e weche mag kata cases mag bembo, cases mag kwelo kaachiel kod cases mag anjao e pacho kae. Nonro yango ni joriemb apiko ma cases mag bambo joma mine, cases mag kwelo kaachiel kod anjao mamoko e pacho kae. It oboke mar 6 ogai mar ODM Raila Odinga dhi nyime kod yudo thieth e kar od thieth ma Nairobi Hospital, kata kamano lakteche mage ne odino ne jogo mane otemo nene odiochieng' manyoro. Ker machon ma pacho kae Mwai Kibaki bende iwacho ni ne ochwal e od thieth ma Nairobi Hospital, kama iwacho ni ne obedo matuo kendo ne ochwale e kar thieth ma Nairobi Hospital. Mwai Kibaki mano ker machon ma pacho kae bende ne ochwal e od thieth ma Nairobi Hospital odhiambo manyoro. Mano bende makelo giko Nonro Mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Riti masani, nyinga Chris Owino. You know what they say. Once you go nip-nap, napkin can't turn you back, Omera. Mommy, Aki, let me change them today, please. As I was saying, with nip-nap premium baby diapers absorption technology, you only need to do the change when necessary, saving you